Nyagora mgijonga yore kinu machi na ikosa kala chel tok sapagari maro kinya roki machi ni chino maro penyi kon bakoromo nyinga Cleophas Luoch ya kisumu kanya kwa mkio nyaka tsango yako ni chino meya lach weche manyien nono magazetu ni chino makawuono kachel kodaka tuak mokwongo madhi bido kono no weche mag tuke odiochieng' ni makawuono matari 25 dwe mar 11 higa mar 2024 Roman ndalo manok to loko higa nyakwar mo nyakwar dwe mogik mano mar higa dwe mar 12 gima thosenya wai kuno odiochieng' ni makawuono kaka waneneno josario nyaka sang'wen mar okinyi makawuono kaeto bang'e wedo thuolo mar tuak kawuono cheno mar mbakoromo kama dhi goyo tarubin e county mano ma Migori. Openjo Migori ni uchiwo yo machal nade liet mar siasa e wang' joma tindo gichal nade adhi bedo kako dwela dek moke county ma Migori mono mi watwaga ne achiel kachiel ni yo en mane siasa machon kachiel koda gik mathoth matimore sani e kinde ma walose ni county ma Migori biro nang'o to duono yo matindo gin magi gotende koda achiel nade duto mabiro kaluwore kod siasa pogruok e paro bende aneno kar kae machien en mar gavana kachiel koda ka senator ma county ma Migori mano Eddie Oketch Muok Ratego en ang'o ma ponono jotelo laro e kinde ma wantiere kar kae koso ji te nigi lek mag bedo governors ang' watwa kod Nyakoro Mogejwang' okinyi ma kawuono cheno mar mbakoromo sang'wen Nyakoro Msabich ibedo koda nyaka giko yud weche manyien gachiel kachiel e mbui magawa duto te mag Ramogi TV, Facebook, Instagram, X, YouTube mag Ramogi TV en Ramogi TV kanyo ti itude kodwa achiel kachiel e mbui na bende mar Facebook yuda ka chat Cleophas Luoch watude nyaka giko karwa kini machiegni cheno mar piny okinyi ma kawuono wachako weche manyien to magi thond weche. Fanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana. We are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God, and we are going to serve God through our giving. Kokadoke odanyaka sani nikech kwa pi mapongi ga kaiga to kendo ogonwa udi piny kaka konyra onge ayude mabati mondo aged godo. Macheri Nyakoro Mogejwang' yud weche manyien sana achiel kachiel kamano moro mantiere wachako ne jatend piny Kenya William Ruto okoro singo mano mar medo golo chiwo kendo siro kanise ma pacho kae gi omenda mago mag timo dongruok kata bedo ni tend kanise mar jokopere nokwedo kendo duoko ne chiwo mare mano chiwo ne bad kanisa no mantiere Kayole county ma Nairobi. Ruto ne wuoyo e kinde mano yore e nyasi mar lamo e kanisa mar AIC e county ma Kericho kamano wacho ni okang' mar tamruok chiwo mare no ok bigoyo chunye chuth kendo obiro dhi mbele gi golo chiwo ne kanise. Ne en nyasi mar lamo mano bagi gi kanisa mar AIC bade Makericho. Nyasi mano yuore gi jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi jotelo mamoko. Jomachiel bang' tend kanisa mar jokopere tamro kao mich mar omenda mano chiwo gi jatend piny Kenya William Ruto mar konyo dongruoge moko e bad kanisa no ma Kayole. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono golo duonde e wi okang' mane tend kanisa no kao. God gave his only begotten son so that today we can equally be saved. And because God gave as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God, and we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God. Ruto nyiso chung mare motegno ni ok obiweyo golo chiwo ngang' ne kanise ma pachoka kowacho ni tamruok kawo chiwo mare gi tend kanise jokopere ok bimiyo we golo mich mag siro kuonde lamo. We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do
So msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked, because I know the secret of giving. Owacho ni ong'eyo ber mar chiwo, to kata mana Muma wacho ni chiwo ber malo kao. Komedo ni kata en owuon kama ogikie nikech chiwo mosebedo kogolo. Me as William Ruto, I am a product of giving. Ruto singo chwalo chenro mag dongruok ne kanise mopogore opogore e kaunti no, kendo timo dongruok e alworano koriwo koda ka gero chirni manyasani mabiro konyo jo ohala e tawo chenro magi. Bende omedo jiwo oganda ondikre okuma manyien mar thieth mar SHIF. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Wende pale, ijulikane majina yako, mahali unaishi, watoto wako ni ngapi, ndio tuanze kukupangia mambo ya afya. Gharama yote ya Taifa Care ya the last 1 month tunalipa wiki hii in full. Ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia wa Kenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. Omedo jiwo yore mag pur e pacho ka en kod geno ni chenro mag golo chiemo e pinje ma oko ka ikele pacho ka biro chung kaluwore ni oganda jo Kenya biro bedo kod chiemo moromo e kinde mabiro. Kila mwaka tunatumia pesa nyingi ya Kenya kununua bidhaa kutoka wakulima wa nchi zingine, na hiyo inatuletea hasara kama taifa. Furaha yangu ni kwamba sasa tutawacha kutumia pesa za Kenya kuagiza vyakula nyingi, tunapunguza ile vyakula tunaagiza kutoka nje. Moko kuom jodolo e kaunti ma Migori opogore paro kod jodolo wetegi maseyo jatend piny Kenya William Ruto ne tich otamo. Jodolo mag kanisa mano mar The Power in the Blood of Jesus Christ Gospel kautelengi kod Bishop George Odera wacho ni kanisa onego ti tije mar lamo ne piny kendo ok ber ka gidonjore kod tije jotelo. Bende giwacho ni jatend piny Kenya poko mi thuolo mondo mi otine jo Kenya makare, ka gimedo wacho ni jodolo nyaka koro chung'e adieri. Kaka kanisa wan wa support rais, wachung' gi rais, jodolo bende mag Nyasaye bende wan go, to weche mawuok e dhowa nyaka walosi mondo wuog weche mabeyo magero. Lep tin to lep nyalo wang'o piny te. Koro miyo jodolo koningo lewa bed gi weche makier, to lewa oningo bed gi weche manie muma mondiki. Jaduong' William Ruto ma president marwa, jopiny ema poko wene thuolo gidiye mondo emomiyo podo gineno ni okoti. Tong'denu wene nafas mondo opar gik mono ndiko, ke sama nuwuoyo gigo ne karande ne ndikone en gi gige logbook. Samu wene nafas ubro yudo ka wechego obro paro gi kendo obro timo gi maber. Hai, wa Migori odhiyo Murang'a. Mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olando riyo mare mano mar duogo e paw siasa kod mau mapek, kendo chiko loso winjruok mar siasa e kinde kod duond buche mamoko ma ogeto keto godo tend Kenya Kwanza e orindi maliet. Gachagua oseo sirkal ma owacho ni opong' kod miriambo kendo siko turo japiny kod osigo mar osuru. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, Gachagua wacho ni ne odhire oko mar sirkal nikech chung' mare mano mar kwedo mibadhi e sirkal. Ikre uru aduogo. Ma e duond Gachagua bang' timo lamo kod tudruok matut e kinde kod juok siasa ma masawa mar Kenya. Gachagua koro ramo ngang' ni nyaka winj humbe higa manyien e paw siasa bang' ma wacho ni jatend piny tiyo kod tekone e siemo ne dho ot nikech ne okwedo chenro ma ok ni kare. The political movement that will start in this mountain will look like a joke. Owacho ni otimo lalruok matut kod kweth mag siasa ma opogore pacho ka mar temo yoyo jo Kenya kapok olando ayanga yo manyien ma odhi luwo. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyi biashara wetu tunaongea.
professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii, baada ya hii mazungumzo, tutatoa mwelekeo. Never again shall we find ourselves in the hole we are in, and never again shall we ever gabble our vote. Our vote will be well organized, well calculated, well anchored and protected. Gachagua olero ni ne owite oko mar telo nikech ne okwedo mibadhi ma onywando chiwo rak ne kambi mar Adani kod chenro mamoko mag sirikal ma owacho ni ok kony jopiny. Bende oseyo jood bura kuom koso bedo kod chung' ma ochwiny kendo wacho ni gisiko mana ka giluwo pach jatend piny makata en paro mahinyo oganda. Mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri mimi nikasimamie watu wabomolewe? The culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Wabunge tafadhali msikubali. Don't allow it. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli. Na ndio walikuwa wanitaki. Ewi siasa mar masawa mar Kenya, Gachagua wacho ni Ruto osewito sir mar oganda mawuok Mount Kenya, kendo chakre higa manyien gidhi dunyore kode e siasa kaka kinde sudo. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri. Sasa tumemjua. Sasa tumemuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko. Sasa tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani? Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Riwruok makedo na tich oganda mano okoa uchumi koro dwaro ni sirkal oketelela winjruok mane iketo kod kambi mar Adani kapok noma kambino orak mano mar keyo teko sitima pacho kae. Riwruokno wacho ni ber ka sirkal kao pach jopiny kapok iketo kokgi ewi orak moro amora. Gikwayo od bura bende mondo mi kik chak kal paro mano mar medo gope mag sirkal. Frederick Omondi ni kod lerno. Kagiloso kawuono e boma ma Nairobi, riwruok mar okoa uchumi wacho ni kata obedo ni nengo mokwuono dok piny, to pod ngima pek ne jo Kenya nikech nengo mar mwandu kod chenro mamoko ni malo. Giwacho ni nengo mar mauta pod ni malo e piny Kenya kopim gi pinje ma oluore ka gidwaro ni sirikal odwok piny nengo no. The government has many times referred to the decline in the price of unga, and also of course fuel prices have come down globally and similarly for Kenya, but the palm prices in Kenya remain high compared to other countries within the region. At the heart of reducing the cost of living is a need to reduce the cost of fuel, which remains the highest in the region, and a rethink of the continued and recent increase of the petroleum levy. Okoa uchumi dwaro ni sirikal ochiw ler ewi lal ma jo Kenya oyudo bang' ng'eto mar orak mane omi kambi mar Adani mondo ota chenro mag ketrako mar keyo teko sitima kod chenro mag bero paw ndeke ma JKIA. Gidwaro bende ni jotelo mane osiro lwedo oragno mondo ogwe tao, ka ok kamano to jood bura mamalo othichgi oko e apisi. We believe that the state must come clean on the liabilities caused by the cancellation of the deals and the details of the investigative report that guided the decision to rescind the deals as cited by the President. Such a report must also be made public, and action is taken against any Kenyan official found culpable of corrupt practices in the deals. We call for the stepping aside of all senior state and public officials who are involved in the contracting and defending of the Adani deals immediately. If they do not resign, we call on the President to dismiss those who hold executive offices and powers. And again, if this does not happen, for Parliament to commence impeachment proceedings against especially cabinet secretaries who steered the process of contracting the Adani deals. Riwruogno bende yango ni atamalo 70 mar osuru ma sirikal choko kod atamalo 50 mar budget ma higa ka higa dhi mana e gope mag sirikal ma ok chenro mag dongruok. Gidhi nyime ka giwacho ni gin gi nonro mowuok kuom jolony e weche mag uchumi ni gowi ma piny Kenya ni godo
ohew mwandu duto mag piny owacho. Approximately over 70% of the nation's tax revenues and almost 50% of our budget are allocated to servicing debt, far outpacing the aggregate funding allocations to all critical services in health, in education, in social protection. We have received reports by other experts that our GDP could be well below 10 trillion. That means we are borrowing way above our GDP. Kuom mano, Okoa uchumi dwaro ni od bura mamalo owit oko paro mora mora ma ochwalnegi mageto olo gowi. Kaka timo mano, to onengo gingi kaka ginyalo duoko chien omenda ma sirikal tiyogo. We are calling on Parliament to stop the proposed approval of the continued and excessive borrowing against debt anchors by undertaking, one, by ensuring that that particular proposal within the Public Finance Management Act does not pass, and secondly, instead of allowing the government to borrow unabated, instead to put very strong measures to reduce expenditure and cut the interest charged on domestic debt. Frederick Omondi, Ramogi TV. Duond bura mar ODM chano timo welo mage tarik 27 juma ma wantiere ni, kendo koro jokanyo jiw mondo wuog oko mar tayo chenrono e yor kwe. Ojende mag ODM bende koro wuok oko, mano mar jojo wetegi wuog oko kendo obed gi duol e yierono kokalo e manyo lemo mag telo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne ochopo e nyasi mane gibago Kamkunji Kibra Odushimunyoro. Ikine nyasi mane obagi kar chung od bura ma Kibra ya lap ma Kamkunji kamojende mag ODM miluongo ni Movement for the Defense and Democracy MDD kotelnegi kod Victor Marinde. Oko ni en kinde ma ODM dhi time yiero mag kor gwenge kendo nyaka time e yor kwe. Na tunajua nyinyi wote wenye mko hapa tumeregister kama wanachama cha ODM and we are going to participate in the elections of 27. So ya kwanza, vijana wetu wote wajitokeze on 27th wa participate for the grassroots elections za ODM. Ya pili, vijana wetu wakuwe peaceful siku ya election on 27 ya chama cha ODM. Wakati wa vijana ni sasa hivi. Vijana nawaambia kwamba chama kubwa katika kontinent hii ya Afrika ni chama cha ODM. Lero ni ikruok makaro setim kendo onge jok mabiro kelo tulo e kinde yiero ma kor gwengego. Kagitel ni jodako yangore ma ok ginyalo rodhore giwegi. Lazima kukuwe na mabadiliko ndani ya chama cha chungwa, kwamba kumekuwa na mabadiliko, lakini mabadiliko haya hayajakuwa kwamba yanaweza kusaidia chama. Tunapoenda kwa uchaguzi ambao uko tarehe 27, huu uchaguzi ni uchaguzi wa polling center. Tafadhalini, uchaguzi wa polling center tunajuana sisi wenyewe, hakuna mtu mgeni anakuja pale na kura itapigwa na sisi wana Kibra. Ojende mag ODM go okoni jok matindo ema koro ni kod thuolo mar dongo duond bura mar ODM kendo kete mongirore mo e duond buche mamoko. Tunaenda uchaguzi ya ODM tarehe 27. Mwenye najua kwamba anaogopa uchaguzi aende kwake. Sisi tunajipanga katika grassroots level mpaka juu. Joturwa vijana wetu na gimalawi duare ODM tesoyo ne mna kamacha tetemo ne kamano tetemo kama Don buch ODM ikore ne yiero mag jotelo mag kor gwenge tarik 27 dwe ni ma en tich adek, kendo bod matayo yiero go nyocho selando ayanga chenrono. Hawa viongozi ambao mnaenda kupata ndio viongozi ambao wataendeleza chama cha chungwa endapo baba atakuwa hayuko. Na mimi nataka kupatia serikali 72 hours walete hiyo mambo ya IBC. Upogore kod yiero mag ODM, rawere bende uchiwo siem ne ja od bura ma Mumias Peter Salasia mondo go siasa mamuol ma okela thuwe e kinde jo era mag dond buche. Mnajua Salasia kila siku akiamka ni kutusi Raila. Nataka nimpe notice leo tukiwa hapa Kibra. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Koke mago motimore Kibraruchi manyoro ne jotelo no dhi nyasi mano mara puoyo mosenindo Oluaringo mayande en jaod bura malego Usonga. Oluaringo nyo iki dalne mantiere lego Usonga kuno mano bang kanyocha owito ngimane. Gavana Masia James Orengo, Senator Masia Dr. Oburu Oginga, jaod bura malego Usonga Samuel Atandi gin moko kuom jotelo manyo chiwo puoch gi pak ne mosenindo Aringo mana kaka jotelo mamoko. Senator Maviga Godfrey Osotsi mabende okwayo jood bura kod senators ni ota chenro magi makare mana kaka mosenindo Aringo ne otimo. Bunge 1992 Bunge ilikuwa department ya Office of the President. Mshahara ya mbunge ilikuwa shilingi 18,000. Na wabunge hawakuwa na kusema, mko kwa bunge mnaambiwa bunge imevunjwa, muende nyumbani. Huyu mzee amelala hapa is a hero of all times. Yeye ndiye alileta mswada wakati wa mzee Moi, and changing the constitution under Moi was not an easy thing. Akaleta mswada, akaleta Parliamentary Service Commission, akabadilisha identity ya bunge. There was a time when people used to be abducted from Parliament. Well, Moses Wetangula knows this, Oburu knows this. We had many members of Parliament being abducted from Parliament because it was a one-party state. And there are people who fought for it to make a difference, and one of them was Oluaringo. We are burning gold here. We are burning gold. Oluaringo has gone into this with a lot of knowledge which should have stayed in posterity if it was written down. Obile County Homa Bay ondhio miyo moro mano majegni 28 maitudo gi nek mano mar nyathine ma jumbe ariyo e kar dak ma Kadel e sub county mano mar Chuny North. Miyono ma en min nyithindo adek itudo gi nek mar nyathino ma wuoi e ode kapok okawo ringre kendo owito e puoth oduma. Komanda mar obila e sub county mar Chuny North Lydia Paiteye bende olero kanyo ni miyono nyo jogweng oneno kadonjo e puodhono koting'o nyathino magikone ne ojwang'o e puodho kanyo. A mother recently gave birth to a baby, and the mother was seen getting into a maize plantation at Kadel area, and later the members of public saw her without the child. So this prompted the members of the public to intervene and try to establish where the child is. Later on, the mother took the members of the public to where she has dumped the baby in a maize plantation. Walimpiga. That is how she was able to provide that information, and she was taken to Kadel police post, where we were able to rearrest her, and currently she is in our custody, awaiting to be taken to the court. Regardless of the challenges in life, it is important that we keep our children as gifts. The children belong to the community. It is proper that we take care of our children. Kaporo ni county ma Homa Bay, wayudo ni moko kuom familia mane koth mapek mane ochue e pacho kae omuko utegi mago mag dak e county ma Homa Bay pod chunygi dang'ne kaluwore gi onge mag kuonde jot malong'o ma ginyalo dake gi nyithindegi nyaka ne masira mar oula ywer utegi. Familiago wacho ni kata odoko ni giyudo kony mag chiemo koa kuom sirkal kod riwruoge mamoko, kwayo margi maduong' pod en ne piny owacho en ni mondo omi piny owacho yie omany kaka nyalo gednegi mondo gidagi kata ngimagi odogi e wang'e. Alia Beach ni kod lerno.
Kata odoko ni sirikal kod riwruoge mopogore osebedo ka chwalo kony mag chiemo e kinde masira mar oula ne familia ma pi oula ne odare miregi. Thoth familia go nyato mago ma pi oula ne omuko utegi e kaunti ma Homa Bay kaluwore kod koth mapek mane ochwe pacho ka pod ni kod pek e yore mag dak nyaka ne pi oula ruomb utegi piny. Moko kuom jogo ma pi oula osebedo ka dare utegi higa ka higa ywak ni nyaka ne oula ywer utegi mag dak ok gin maber kaluwore gi yuto margi mane piny mok nyalo miyo gi teko mar gero ute manyien. Pok adok e oda nyaka sani nikech kuo pi mapong' higa ka higa to kendo ogonwa udi piny. Sani adak mana od mama moro motho ema dhi adak ode. Ruth Anyango mawuok e gweng' ma Kobale ka chud bura ma Karachuonyo, gweng' ma bende nachiel kuom kuonde ma oula thoro dare jopiny higa ka higa e kaunti ni, wacho ni koro en higa achiel ka onge kod kar jot malong'o monyalo dake kod nyithinde nyaka ne ode ruombre piny nikech masira mar oula. Pok adok e ot pi nodara kaka konyra onge ayude mabati mondo aged godo. Asebedo oko higni higa achiel kapok ayudo kaka konyra, an gi nyithindo kaka konyra onge. Koro konya uru ayud kaka konyora mondo adagi. An gi nyithindo kaka chiem bende onge. Familia gi wacho ni kado doko ne giyudo kony mag chiemo to dwaro margi en mondo sirikal omany kaka inyalo gednegi mondo gidog e ngimagi mapile. Jotendwa mokelonwa chiemo sani wagonwa erokamano to gima kwa maduong' ne konywa kaka dwagedi, kaka dwayudo bati madwager go udi. To koro kanyo ema neno ka wane gi pek ahinya kar otno. To miwa mabati wager go udi mondo wan be wayude kama wanyalo jote gi nyithindo. Wawinjo matek. Pek ma familia gi kale nyaka ne pi oula keth mwandugi bende migepe ma opogore wacho ni dwaro margi en mondo tiek chuth wacho oula mosebedo ka chendo alworano kod kaka inyalo resi familia mane utegi ruombore piny. Wasebedo gi tabu osodo ka kuom kinde mang'eny. Ka koth ochwe malo i Kisii kucho kendo Makaricho. River Miriu pong' kochopo mwalo kaendi to oko makuonde duto tene bedo gi flood ma ji daro to cham kethore to ute gik moko kethore. Seoro kwayo machalo kamago kendo ka dipo ni wayudo mora mora mabiro kata konyo ji e gero ute gik machalo kaka joma nowito yoregi mag yuto, joma samoro nowito puothegi ka wayudo konygo to wachwalogi ne jowa e kinde mwayudogi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wanda makelo giko nyakoro bojoma weche manyien okinyi maka onantiere kae kod Eric Kizito waikoro mar klinika gazeto okinyi maka on Eric Kizito chalnade gazeto maka buno kae mineno wangeni gen ariyo mana ka bedo kaka wayudo gi achiel kachiel mane ma umori to tele mano ichiwo machalnade achio makare kelo fasa luoch en okinyi ma jaber kendo wadwoko erokamano Nyasaye momiyo okinyi masani. Kilofas weche thoth ma kwaneno gazet mar Nation kanyo bende makoro wacho ni wach nitiere mapek ahinya nikech koro wach mantie kanyo waneno kaka jal bura 10 koro chalo gima kuomgi nyalo bedo e rot kaluwore kod bura moro mar lo maromo eka 443 ma wacho ni ng'eto margi koro sano osekelo jur ma jogo man kod ng'ur kanyo koro sano dhi e doho mar mondo mi joyal bura gi koro mar mondo mi ochungi e tito. Cleophas man wach nyakelo ng'ukruok e weche mag doho kae kiwacho nang'o 4 kuom joyal bura gi gin mago mantie doho mamalo mogik. Weche mantie kanyo gin bende gin mag siasa. Cleophas modarango kanyo Gachagua nowacho nang'o en tiero biro duogo go teku modhuro koro wabro rango ni to teku mag Gachagua biro duogo ni en man madhi bedo marom nade. Cleophas kod weche go mag lwenje mag chwech kido kachiel kod terruok ma bende koro waneno ka medre e pacho ka e Cleophas ma lure kod weche ma koro ka wuok e do ma Kilifi kucho koro ma yango kaka lwenje gi sani koro thoth koro magi duto wadhi rango mago dhi bedo ka waluwo gi achiel kachiel kuma ne Kizito nyaka tim mar Manchester United mane gocho manyien ono ka modhi gol achiel kuom achiel. Man City manogo gonde 4, Chelsea manogo ng'ato, Arsenal manogo ng'ato ma duogo karka iwacho ni ero Liverpool be koro chaka gi mabo mako match makoro ka kore odo kon mage gazet nyakoro mo jwango to ko moko mabire Ramogi TV e chenro mar piny pod ontiere kar kae ado ka kod Eric Kizito mano jakano kabonyo anja nyinga Cleophas Luoch gisomo kaja kwar mo kionyo ka sango riti masani.
This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dueni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. Dueni wadwa romo gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro moge joma mantiere kar ka nonro mag gazet chakre ayanga ka wan ka korego Kizito wayudo ni mantiere gazet te mokwongo mar Daily Nation kae warangane ni gichal nade. Thor wach mantiere kar ka nyakoro moge jwang mano mantiere e ite mokwongo gazet mar Daily Nation kae kuma wayudo ni gimomiyo joyal bucha par nyalo bedo kaka igole pis kaluwore kod chilo mano mar mibadhi maromo bilion 3 mano maitro kanyo kod lo moro bene ma yuarruok ne osebedo kanyo mathoth ahinya mane wach momi pek kar ka kiwacho ni githoth en lo ma kore lach ahinya yo kanyo madhi eka 443. Cleophas ma wach mabende koro sani koro nenore ka koro jo albura par koro chalo gimida ter riwruok mado kacha mar mondo mi rangi ane ka bende ne giluwo chike seche mane gichiwo ng'eto ma ng'eto mawacho ne gichiwo kuom higni mathoth kanyo Cleophas en ng'eto manochiw kanyo machiegni romo kod jo albura 30 to koro apar kuomgi ma koro iwacho ni irango kanyo ka koro
jogo mane nitie kod wach, jogo ma iwacho ni joratiro mane odhi manyo ratichgi to koyudo ratichgi, koro chwalo wachni kacha mondo mi orang kacha cha. Ma Cleophas wach matie kanyo en ni malo mayudre Juja County ma Kiambu kucho, ma bang' ka koro jogi ne odhi mar mondo mi oyud ole bengi no mar KCB mar mondo mi gitim go ohala mar jopur mar maua kacha cha, to gik mane gichiwo kanyo ne gin puothe ariyo Cleophas mar mondo mi obed kaka security, ma bende nochiw kanyo Cleophas ne gin gik mopogore opogore mano moting'o lowo bende ma rom eka 443. To iwacho nang'o? Jogi wacho ni ne giyudo mana bath omenda mane bengi cha ne miyogi, mane ok omiyogi omenda no te. Koro ka ok omiyogi te, ne gitimo winjruok moro kaka gidhi duoko pesa ni Cleophas. Koro kano chopo ka pesa nok giduoko, ka giwacho nang'o, gimbe nok gitimo ohala kaka winjre nang'o ni bengi cha nok omiyogi pesa mane romo ma nomiyo gimbe koro nok giyudo thuolo makare mar duoko pesa cha. Koro mano nomiyo nok giduoko pesa cha, ma koro no otergi e do kanyo mane koro ni dhi pegi. Kano dhi pegi to giwacho nang'o, jogi noweyo moko maniketo ka garantas to gidhi keto mana wang'i e lo ma oromo eka 443. Ma kanyo koro giwacho nang'o, ni files nodhi olal e doho. Koro ka file nodhi olal e doho, doho nogolo chik mar mondo mi gidhi ndik bura manyien. Koro ndiko bura manyien, bengi mar KCB nokawo mana ma kamane giwinjore kaka ne dhi duoko pesa chanie mane gidhi tero. Koro giwacho nang'o, mane wach mane joyal bura nodhi bedo ka yie godo mar nok rango gigo mane gidwaro no rangi mar nang'o ni omenda jogi nokomiyogi te mar mondo mi ne gichwal tijegi giyudo kaka ne giduoko pesa cha. Gin mar kaka ne giwinjo kaka ne dhi duoko pesa cha nodhi okete doho ma bura joyal bura ne ng'iyo mana mano. Koro sani koro gimbe ne kawo wach mar nang'o winjruok mane gitimo cha ni mano ter mano ng'ad godo bura ema moro gi dhi orang godo joyal bura gi kaachiel kod weche mag mibadhi ma giwacho nang'o, gilak seche gin tiere nonro mitimo ne kod mitimo ne joyal bura kaluwore kod wach ni Cleophas. Mama wach ma koro odhi wach nang'o, chalo gima dhi keto do kamarach kaluwore nang'o ni joyal bura gi 4 gin mago ma e do mamalo mogik, to do malo mogik wang'eyo ni gin 6. Ma 4 ka koro oseket ni koro yal gi maseche moko yud kod ketho, to kanyo wadhi bedo kod nok mar joyal bura madhi rocho weche mag yalo bura kaachiel kod yudo ratire pacho kae. Koro wach ma kama Cleophas duogwa mana e wacho nang'o, weche mag mibadhi mokwako do osebedo ka wachre kanyo chien kacha nwaneno weche go mag ni omenda no mi jado gi briefcase. Koro wach ni ibro range to kendo koro onyalo golo chilo matimore e kar do kae. Koro mo jo weche gi thoth nyaka en moro mon chako wacho ni igni mago ma ineno higa 1992 osebedo kanyo ka imedo lugi kendo weche mosebedo kata kantiere do nyaka mago mamako nyaka kembe mamoko mantiere kar kae. Ite mokwongo mana koni kae ma kako chal kendo mae kama chielo mandani mondo mi warangi kendo warangane ma siasa. Gachagua wacho ni abiro mapek. Rita uru Januari ne olande nyoro, owache mathoth gik mowacho nyoro, kaeto bang'e kuom gik mowacho duto. Owacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok owito awita orak mano mar Adani ni nono. Owacho ni gino ok owito kowuok e chunye. Nikech gima ntiere kar ka, owacho ni owite oko nikech Adani nobedo flag the piny no mano mar Amerika kalure kod gigo ma subedo kata kotimo kata wuon Adani mano Gautam Adani ma bende itudo kata kod weche mag mibadhi kata gola soya mondo mi odorak mondo piny no mar India. To kata kamano iwacho ni gini kade bet ni onge kum mane kore dhi miye Adani e piny Amerika, gini dudhi nyime, orak ni dudhi nyime. Mwacho nitie mathoth podi mantiere kar ka en koro donje seyo sirkal aching Januari odhi chalo nade. Ang'eno miye pek e ite mara 7 gazet ma iye kar ka kama jalup jatend piny Kenya machon olose. Kendo Gachagua nonyiso jopiny mar mondo mi obed akicha, gibed akicha ni gini kata nyaduoge gi dhot machien. Nwa bed akicha gini nyaduog maso kata gi gama modonje ka chien mopo mana ka obede e dier ot. Nowacho nang'o, gima jatend piny Kenya William notimo mar chungo rak mane miyo kambino mar Adani mar bero alap mar ndege mapacho kamano mar Jomo Kenyatta kacha kaachiel kod wechego mag gero lai mar teko mar sitima Cleophas.
ni chungo gi kanyo ok otimo mar ni nowuok e chunyo timo gimana kaluwore kod wach bura ma koro timre piny mar Amerika kacha mirango godo kambino mar Adani ma koro yude gi wechego kitude gi wechego mag mibadhi ma bende Cleophas nwaneno lang Gachagua bende nowuok tumo ka gigolo duondgi gigo tum malich ahinya ka koro gikwayo jatend piny Amerika moyier Donald Trump mar mondo mi oket kum ne tend piny Kenya kaachiel kod jotelo mago mano keto kogi arak mar Adani ni koro mana gima gisayo Gachagua ahinya mar mondo mi okete jogi kum ka bende gikwayo Amerika mondo mi okel jambetre moro ma bro keto chunye rango wechego mag mibadhi matimre pecho ka kaachiel kod weche morochre moting'o ketho ratiro mag oganda ni mano e jambetre mar mondo mi okele Kenya kae mano gikwayo jatelo moyier Donald Trump ma bende wang'eyo ni bro chamo muma tarik 20 dwe mar achiel higa manyien mano to kanyo seyiere kanyo Cleophas koro magi weche mabe Gachagua bende koro wuok oko wacho nango oduogo go teko modhuro kamano owuoyo go ganda kendo kama gintiere nyakoro mano mi peke ite mar 7 ang'eno wanya ne karaka achiel kachiel ite mar 7 mondo mi ng'ade kama mokwongo bende mantie wiye kanyo Kizito en kama koro ikwayo tend Amerika mondo mi omikum jotelo ma pachoka kalure kod orak ni mar Adani bende chal noko dhi e yo makare kata kano wite oko ka moko kuom gima ntiere kar kama wacho ni kochopo Januari 20 higa manyien Donald Trump dhi bedo kata chako tich ayang kaka jatend piny no mano mara Amerika jotelo gi athoth ahinya kamoting'o Karungo Thang'wa senator ma Kiambu tie James Murango mano senator ma Kirinyaga tie John Methu senator ma Nyandarua kaachiel koda ka jod bura mamoko ma bende nochopo nyasi mane Gachagua bende koro olose kod jopiny ahinya jodak go mago ma Murang'a mano odiochieng' no manyoro iwacho ni ero migiuru kum mano kama gitieko lose weche mag Adani bende Cleophas mano jadhanda dieri mwang'eyo Gachagua en bende koro chalo kamo ka Ruto keto tend piny Kenya tesre to kan wang'eyo nothiche koro luong ni jalup jatend piny Kenya machon koro Cleophas ebo wuok wacho nango owuoyo go ganda owuoyo gi jo kanisa owuoyo gi jo siasa mopogore obiro kod mbi moro odhi keto kit siasa moro ma jopiny uda nene opogre gi mano manotimre higa mar 2002 mano wang'eyo ni Kibaki nokel kane otim riwruok maduong' mane Raila nowacho nango Kibaki tosha en bende koro wacho nango gino loso gino biro jopiny oriti odhi wacho ni ng'ama tosha warite kiro winja ne kar kae ero piny ka ntiere kama odeno rangi kama koro jolony moko wacho ni ero kata Raila tigi Ruto kata Ruto sir kod Raila e yiero mabiro ok nyis ni idhi yiere kendo odhi chalo got machal nade matek twenyo ombulu mane Ruto yudo yiero mokalo manolande godo kaka jatend piny Kenya kama noyudo 7.2 Raila Odinga noyudo 7 Cleophas wacho nango nodhi bedo matek ka sembo punde pith nodhi bedo ne Ruto matek ka sembo punde pith kata bed nango ni Raila Amolo Odinga koro bed ni dhi sire lwedo ma koro wachre nango ni ka gikoso sir mar Kalonzo kaachiel kod sir mawuok masa mar Kenya to dhi bedo mapek ne Ruto ma koro wacho nango Raila Amolo Odinga ma bende koro wacho ni nyalo siro Ruto ni nwang'eyo nosere kod Kalonzo Musyoka miwacho nango mbulu mag kambani kata mag Kalonzo Musyoka bende gin ombulu go moko mang'eny machalo gima koro nyalo wuok kama ne Raila nitiere cha samodhi siro William Ruto ni bende koro king'iyo masawa mar Kenya bende wacho ni en kama ombulu ntiere momeo modhuro mathoth ahinya ma bende nyaka ong'i malong'o ahinya ombulu ma bende wacho ni Raila Amolo Odinga nikech ni sire kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta noyudo ombulu machiegni romo 1 milion miwacho ni pok noyudo ga nyaka no bed nosechung' nyadi bich koro wang' ni ka noyudo ombulu mang'eny kuro koro magi duto wacho nango nyalo bedo ni wuok e okapu mar Raila mano mane Kalonzo ka wuok mano yudo ka Uhuru sire ka wuok koro ni modong' godo ka kodhi godo i Ruto to dhi bedo mapek ne Ruto ma mede kaka nawache dhi bedo mapek machalo ng'ama sembo punde pith ma punda nyalo gweyi koro magi weche mantiere kae ka koro bende Cleophas
waneno ka jatend piny Kenya bende koro sani en ng'ano ma koro nenre ni kod midhiero ahinya, ma bende weche manyien ka winjo mamoro ka nyise nang'o ni wamiye thuolo ni tesre mwakete ahinya ni bende momiyo ok oyud thuolo mar tich. Nwaneno rowere mag jensi ka nowuok nokete kanyo tese ka wacho nang'o paro mar chik mar omenda nok dwar. Weche go modo chopo mago mag thieth gi mag SHA bende nitiere ping makagi kacha, ng'ur makagi macha. Chenro mokelo go mag somo mag mbalariany gi bende nitie kod ping mathoth. Koro jatend piny Kenya en ng'ano mantiere awach nang'o tago maliet, en kod midhiero mang'eny. Koro magi duto kopro dhi godo e yiero mabiro Cleophas to nenre ka gima nyalo bedo ne matek kata bed mano dhido sir mar Raila Amolo Odinga. Wan warito neno ni to dhi bedo nade siasa mabiro ni. Siasa mabiro no Cleophas oneno madhi bedo mamit ahinya, kendo jogo ma ohero weche mag siasa gidhi nene ma bende charo temo gore to dhi bedo nade. Warito Gachagua ni kocha, Uhuru Kenyatta dhi chung kanye, nikech bende waneno ka koro jatend piny Kenya William Ruto bende omanyo jatende machon mane opogre gode paro Uhuru Kenyatta mar mondo mi otemo sire. Nenre ka gini chako ka gima bedo maliet. Twarite ngini siasa to lokre mana godiochieng' achiel. Obro lokre, obo bedo kod William Ruto e yo mane, to obro bedo kod Gachagua gi Lange gi jok moloso ka e yo mane. Mage motemo rito dhi bedo machal nade. Koro mo jo mano mantie kanyo rito no mana bedo weche go mag siasa oranga ni ite mar auchiel mano kama weche go bende nitiere kada ne mondo mone ite mar auchiel ni kama jod bura bende koro pango mano mar chungo iwachen live broadcast kata chiwo duoko mago magiero achiel ka chiel kama ineno karka ka ineno jodak mochung obet kanyo ka neno Bomas Square alita kuentiere bathe kacha wacho ndani ya Bomas nje ya Bomas mano wanjo mabende ne gineno oko kanyo. Koro en wach mabende koro ichwalo kod senators ariyo mano motingo jatend kweth mathoth e Senate kar bura mar Senate mano Aaron Cheruyot senator ma Kericho kachal kod kanyawadgi mawuok e kweth manok mano Stewart Matsayo mabende en senator mano ma Kilifi. Mano wacho ni giduto ma en dibeni en product mano mara Nadco report ma gima Nadco ne dwaro kosi di bedo kotere yo machalade chik to nyaka sane dwaro ni IEBC kata commission mochung'ne yiero ochwal lendo makamagi ne jopiny achiel kachiel mwacho live mano live stream mondo gi live stream results mana kaka gidonjo e Tallying Center mano maduong' kama gintiere kata kilandogi tenya bang' yudo form no miluongo ni form 34A mano mar yiero ma jatend piny. Cleophas wacho wach mar Bomas ma paro pichni mane wuok kuro ka koro man ja lup jatend piny Kenya kindik wacha tulia weche makamagi koro kobiro kodwe weche mag yiero Cleophas koro idwa lok paro chike mag yiero idwa lok gi mar mondo mi koro omi IEBC thuolo mar ni lando bula achiel kachiel jopiny achiel kachiel cha ni koro gino koro bedo maonge ma chik ma wantie godo Cleophas en mano ma kare 39 mago mag yiero mano keto nang'o ombulu kosegoe kar luto ombulu mano polling station kachicha mano mar jatend piny Kenya tiore kare ombulu maduong' ma Bomas to bende pio kakao forms kato dhi godo constituency returning officer kacha ma bende riwo gi to lando gi. Koro magi ni wacho kanyo nang' tok seche ariyo bang' lande cha e polling station to ni dhire National Tallying Center kucho ma koro nuwuok achiel maute mag fwambo bende ne kawe kanyo achiel kachiel ka koro lando ne jopiny ma jopiny neno gima timre kanyo ma wacho ni mane chiwo ne japiny ratiro mar neno gigo matimre ratiro mar bedo kod wach kata bedo kod ng'eyo noyudo achiel kachiel. Koro mae wacho ni kabiro ka chalo gima koro dhi mono japiny bedo kod ratiro mar yudo wach achiel kachiel nende ka gima dhi kete mudho. To koro wach ma bende Cleophas miwa wuoro paro kata wuoro kanyo en ni iwacho ni mae achiel kuom ma wechego mano lose Nadco kacha kech Nadco to nwang'eyo ni en twak mano keti mane ntiere kind jogo mane keto piny wacho tesre Raila Amolo Odinga kachiel kod sirikal William Ruto. To gima koro ne gibiro gi wach mar keto gigi obede mudho bende koro wamiyo to dhi bedo nade en wach mane miyo jogo mane ok modre pi yie kod para achiel mar ni gino bede mudho ni bende koro watemo none kanyo matut ahinya Cleophas gini japiny weche mag yiero gi samo biro achiel kachiel minene cha biwinjo ka koro mi oketo japiny yikre to gini dhi bedo nade to moro mabiro kopore cha nyalo miyo jomoko bed kod shock malwar piny to gimolandwa na achiel ni kech waparo mano timre higa mar
gana ariyo kod abiro Cleophas Oluoch no stima chalo gima nolal dhano idho malo mar KSC kwa pocha tichamo mume kar jot ma jatend piny Kenya mago gik mabire mudho ma nyapo ko bede mudho ma kipocha tipoko ombulu wa Tharaka-Nithi dibeni kanye moko radoke iduoko e mudho mondo gigo bed Tharaka-Nithi mana kaka isewacho no ma wach makoro ichwalo kod jaod bura Aaron Cheriot kod nyawadgi Matayo kanyo koro wadang'iyo ni to wach ni bende koro bro sire kod jood bura mar mondo kadhe gin bende gidhie mar mondo mi gik moko bede mudho ai koro mo gijwang weche thoth anya mantiere karka tata ne kapok watieko gazeto kinyi ma kawuono ka nitie sigeni ariyo ma bende ne gionge ite mokwongo kanyo kata kamano gintiere ite mar ariyo kod ite no mar adek amweri thuolo kapok warango ite mar 11 ka watiyo gazet ma Daily Nation kinyi ma kawuono nitie twak mogore Luanda kata twak mobedo to pinje maonge kod mwandu kata pinje modhier odong' nono kata owuok owacho ni odagi omenda mabende nomigi kanyo miwacho ni kochopo higa mar 2035 mane wacho ni ero twak mano madhi nyime mar nango ni omenda gi chwalio machal nade e romo mano mar COP29 koro chopo kama chalo kama wacho ni romo no serumo kendo nyaka sani jo mane ni kuro ma piny Kenya oseduogo moko bende duogo jo fombo mano dhi bende oseduogo koro sani mana rango ni pinjegi gibo yudo resruok ni yo machal nade giwacho ni mane gigeno yudo omenda maromo trilion 39 kata kamano ing'eni mano wuoka e dola mamalo ahinya mondo mineno chopo kama entie ni iwacho ni nitie lal moro mantiere kethruok mar alwora bende ni moro madhi nyime e Cleophas mar romo mar alwora maduong' ahinya manyo timre Baku e boma Azerbaijan kucho ma bende koro iwacho ni en romo mano rumo kod rochruok nikech gino mane pinje modhier dwaro ogiyudo mano mar omenda winjruok mar omenda makore lach maromo trilion 196 mane gidwaro ni chulogi higa ka higa kuom higni 10 mane biro nikech ang'o mane biro ka koro Cleophas pinje miwacho ni odhiergi ne dwaro ni pinje momew mar mondo chulgi kuom rocho kor lwasi Cleophas giwacho nang'o pinje momewo gi gin pinjego mantie kod dongruok makore lach mano koting'o kembe ma bende kembegi bende golo iro mathoth ahinya ma kelo rochruok ne lwasi koro giwacho nang'o un muketho lwasi koro onego bed nang'o chulowa mondo wan bende wayud pesa mwanyalo loso godo alwora marwa koro Cleophas pesa ni koro idwaro ni omigi mano maromo mana trilion 39 kende kuom higa ka higa magi wacho ma pesa mathin mok rom koro gi bende ne giwuok e romo kamano ne gikun ne romo kamano nikech romo nonego bed ne rumo chieng' tich abich Cleophas to chieng' tich abich no koram ne onge ma koro romo no chung' mano chore man timre nyaka odiochieng' mar ngeso koro ne giwuok kanyo ka winjruok mar omenda mano nego bed ni miyogi maromo trilion 169 higa ka higa cha ok ochopo koro dhano keto wang'i rango ni to mano madhi timre piny mar Brazil higa mabiro mano romo mar 30 dhi bedo machal nade bende pinjego dhi bedo kod paro moro machielo mar bedo jogo mabeyo mar mondo mi gichop winjruok mano tim kacha Cleophas magi omenda monego bi ichilo kod pinje mantie riwruok mag sungu mano EU piny mar Swaziland piny mar New Zealand piny mar Canada Australia Japan piny mar America mano mar Britain kachiel kod Norway magi pinje be ma koneno to gin pinje momew maloso mondo mathoth man kod kembe mathoth matimbe magi mag bero chumi margi rocho kor lwasi koro wan pinje modhier wadwaro ni mar mondo mi gimiwa gimoro wakonye kedo kod rochruok mar kor lwasi mantiere kata alwora marwa kamano nyakoro moge jwanga gero ni COP30 abobedo Brazil koro wabedo abokono kizito gina achiel kachiel mano kochopo kanyo Brazil higa manyien nyasaye komiwa ngima waragane kaka $1.3 trillion biro chopo ne pinje ahinya mawacho ni mawuok e Global South ni mar kanya kama rochruok mar alwora osebedo kacha ka kadhe nyakoro ngojona dhi bathe kacha ang'one ane sigana mantiere kai kotenore kod iwacho gin 16 days of activism against GBV kata gin ndalo 16 mago ma ineno ni adier otimre 10 kata ka en chiwo puonj makare ewi weche mag rocho ratiro kata maeneo adier gwandruok mago ma kit chwech bende odok piny kanyo neno nitie jayal bura mano ma en principal magistrate mano ma Kilifi Ivy Wasike oloso kanyo kod nyithindo mango ka
omedo mana puonjo nyithindo kotenore kod lwenje gi mago mag kit chwech mabende timore e kindwa. Mano noloso ka entiere St. Thomas SK Church mayudore e kaunti ma Kilifi e boma ma Kilifi. En odiochieng'no mabende ikawo thuolo mar mondo mi one ni chenro gi duto chopo makare. Ahinya gima nitiere kar ka nitiere dang'ni mag paro mabende donjo e kinde ma ineno ni ikedo kod lwenje magi mag kit chwech kata jogo ma bende koro tony kawuok e midhiero machalo kama. Mano gima nonro ne bende yango ka wacho ni en kwan mamalo ahinya. Nitie nonro mano mara KDHS mabende ogolo kanyo, mano Kenya Demographic and Health Survey mabende ochiwo kanyo na tamalo 20 mag joma mine mantiere kind higni 15 nyaka 49 bende osekalo kacha e weche mag wacho ni physical violence. Mano ka gijo higni 15 ka idho malo to kwan gi pod biro mopogore. Cleophas, terruok kod lwenje kind chwech gi koro gin mano mabende koro medra ahinya ma jayal bura ni Wasike koro miyowa ler kaka gini timre e pacho kae. Ma jayal bura ma koro nitiere e doho ma Kilifi kucho. Ma Cleophas obedo kunjo buche mathoth mago mag lwenje mag kind chwech gi Cleophas ma wacho ni higa mokalo mago mano chopo e mesa mare mano winjo romo 1,000 to koro higa ni mago mosewinjo kanyo gin 1,400 manyiso ni medruok nitiere kanyo maduong' ahinya. Koro obet mos oketo chunye kendo ng'iyo sama joneno timo neno, sama jogo moroch ratiro margi bende chiwo neno margi kachacha. Gini kawo chunye Cleophas ma bende wach ma koro nodhi omako chunye kanya ahinya en mano mar rawera moro matin mano roch ratiche mowacho nang'o mano kelo ne kethruok ofuku mar nyuol okethore kendo gamo tuoche mago mag terruok ma koro entiere godo. Cleophas weche gi koro biro kanyo ka bende wacho nang'o gin bembo mano mi bembo kweth koro kweth turo dhi omako ng'at achiel bambo temo bembo kachiel kod terruok mano mantiere kind anyuola, ng'ato mako nyathine, ng'ano mako nyakware, ng'ano mako owadi kata nyamin gi. Magi koro buche ma bende gintiyo kanyo. Kwacho nang'o winjo buche gi bende koro miyo gi dang'ni mar paro nikech Cleophas giwinjo gigo mapek, giwinjo gigo ma lit ahinya kanyo ma bende koro wach mantie kanyo nang'o ni koro giyudo jagono ma giriwre godo madwa konyogi e kedo kod wach ma mano bende en mana okil mano Alice Kinyua ma bende koro nitie kod foundation moro kanyo ma koro gidwa konyo godo kata gikonyo godo jogo motony e kit lwenje mag chwechgi. Kamano koro gijoma nadhi do thuolo matoka ne weche mag lwenje mag kit chwech ma kamagi jogo bende motony kod achiel nade magi kadhe achiel kachiel ne koro moga jwang' ang'ina mar dhi ire mana par kod achiel ka tieko ka Erigo Okeo Kizito gi wach ma kamago ma bende dhi bedo kae ka wamedo mana luwo. Nitie weche ariyo madano wamaki. Mokwongo jatelo manyien mano mar EACC kata CEO manyien ma bende nyinge ne osewal kendo kochwal ne jatend piny kachiel kod akaod bura mondo mi opuodhi. Mano wach mantiere kar kanyo ayudo wacho ni incoming EACC boss wacho ni faces a tough test. Odhi chalo nade? Ma en jal ma bende dhi kawo kara Twalib Mbarak ma bende no dhi bedo kanyo ka onge apisi. Sani mano Abdi Mohamed Mohamud ma bende dhi bedo kae ka koro nomination mare nitiere kar ka onego beni timo ne vetting kata kopuodhe kod od bura ochwal nyinge ne jatend piny Kenya. Odhi chalo nade? Mano kama nitiere kar ka e kinde ma osebedo kata ka yudo seyo mopogore opogore wi duol ne mochune kedo ne mibadhi wiye kae. Dagi achiel budong kar ka Kizito imeda gima chinglo mantiere kar ka mano mara Daily Nation deponi nitiere adani moro e SHA kitrako osegol iwecho dhi ka sirkal yuecho osesoe dustbin ochalo nade kitrako kod JKA nitiere kar ka law moro to rwak kacha paro mapiyo wiye kanyo kotieko. Cleophas kapok odhi machieglo waduong' mathin ewi duol makedo kod mibadhi ma bende koro dhi bedo kod ogai manyien bang' Twalib Meja Mbarak ma bende nang'e kaka en ng'ano mane otelo ne weche mag arite kambino mar Kengen, kambino maloso teko mar stima nosetiyo kanyo. Cleophas to wach ma koro ne wuok kar mibadhi kanyo ne giwacho ni pogruok mar paro ne wuok e kindgi kod jomak bura ni ka gise nono weche mag mibadhi ka gitero ne duol no mamako bura kacha to bende koro weche gi nok dhi yo makare ma bende ne bedo kod ywaruok kanyo koro akwayo ni jagono ma bende koro manyien madhi kawo kanyo obedo chung' ne ratiro mar mondo mi oganda oyud ratiro margi kwa bire machieglo Cleophas ma wach ma koro pek wach momako piny Kenya nikech mag weche matude kod weche go mag dongruok
weche mag dongruok en mano neno nang'o wuodhe obedo yo makare kendo piny oyudo omenda kaluwore kod weche mag wuoth ma timre alap mar Jomo Kenyatta kacha Cleophas Oluoch mane wanenora ka ni miyo Adani ma bende wach manitie kanyo neno ka moro nosekete kogno mano ka loso lai mar keyo teko mag stima ne kambino mar Ketraco mano tim kod Adani. Koro jatend piny Kenya William Ruto bende kane twake od bura kacha nowacho nang'o agolo magi oko wacho kamano koro kosekiro ko Cleophas to wach pod nitie nang'o nikech wang'eyo makare nang'o chiwo thieth masani mano kuma mathieth masani mar shani wang'eyo ni Adani bende tier wach makamano mano chwalo wechego mag mbui digital ma iwacho nang'o kata kotim gigo bedo digital kamoro amora itimo kod Adani ma bende waneno kanyo Cleophas ni omenda no medre kane Adani odonjo nena bilion marom kanyo 48 kane chwale kod kambi mar Safaricom kachacha to kane Adani nodonjo mano ka contract ni nwayudo komenda no dhi omedre kanyo maromo bilion 140 kod wiye koro ma en Adani ero kanyo e pod omoke kod nanga maratong wang'eyo ni en mano matend piny Kenya kane mane rangi margi to Adani to pontie kanyo picha ne pod moko kanyo pod en gi sha koro akene shani opodhi go mbele koso shani bende dhi gole nikech wan kod ng'ur kod ywak wach mar shani wadhi osiptal ok wayud thieth enano nyako moro kowach nang'o nodhi osiptal ma bil mar romo 1484 to gima ne sa chulo ne en 4800 moko to en nang'o en adier koso nowacha koro magi mana midhier ma jopiny tie kod wach mar sha ema chienglo moketnwa kanyo Adani ema koro wachne wamoko go kanyo en machienglo mabe makowa machiengowa koro mogi jwang poni ntiere shako sentiere kure weche thoth adana tiegi kanyo koro mogi jwang to kisomo gazet ntie matimore counties momako wang'e counties mantiere kar kanyo koro mogi jwang en motimore county ma Kiambu ang'e thuolo mondo mi some ite mar 14 ka ng'isome ondike kanyo ni medic charged with rape of patient ma en laktar mane ntiere kar kacha mano odhi mondo mi okony jogo mantiere en nyadendi ma jahiga 26 ma bende nyakora moge jwang Kenya nene kar ka mane sigana mantiere kar ka itno motimore county ma Kiambu nyadendi ma jahiga 26 nodhi e osiptal mano ma iluongo kanyo ni Plainsview Hospital ma dore Ruiru e county ma Kiambu odhi consult kanyo kod gynecologist mare kata laktar ma joma mine kata nyidendi owacho ni mano ne en Saturday afternoon mane en tarik 16 dwe mar 11 ma ontiene kendo koro okone mondo mi odhi otimne nonro mathoth kod jal miluongo kanyo ni Robert Kiplagat ma en radiographer bang' ka nosechopo e room oyudo kanyo ka Kiplagat nitiere kanyo osekone kanyo mondo mi ogol lepe mondo mi oduogi kanyo mondo mi gitim nonro margi kaeto bang'e owacho ni en okone kanyo mondo mi obedi ka ong'iyo korot ka nonro ni dhi nyime ema oduogo kono bila bang'e noduogo winjo rem ma opogore bang'e ka norango oyudo ka laktar ni mane timone nonro miluongo radiographer ni kod rabo yunga gi rabolo ma bende oting'o kar kanyo koro kanye kama entiere ogo nduru jogo mane entiere oko nochopo kata oyudo ka dhot nolor kanyo ema ne jotuo mamoko mane osiptal nochopo kata nowinjo ywak mare mochopo idhi osiptal kamige ne dhi yude kony ema chak yude masira wach malit ahinya kendo wachni koro terwa chien e moro manotimre Cleophas aparo ni sigano potie pachi maler ahinya be mana county achiel ni mane jago ni bende ka koro nodhi omanyo kony weche mag thieth mano kare manyodo kanyo to koro jachiw thieth olokore iwacho nang'o ondiego lokore gi rombo koso iwacho nang'o Cleophas olokre godo kar mondo mi ochiw thieth ochiwo gik moko magala gik morochore mane momiyo wendo wacho nang'o oganda obede kod oruma go oganda kata piny obede kod oruma gi jopiny ng'ato winje lit moro nang'o ni seche ma lit ma ng'ano winjo ng'ama otimo ne lit no debed ni en ma lit no nitie kume en do winjo nang'o koro kwa nang'o piny obede kod oruma ne jopiny
Nyokoromo gi jwang' wane makelo e giko mara gazetu kinyi makawuono. Jalno iluongo kanyo ni Kiplagat Robert sani pod ogeng'ne tesedo bila notere do tarik 19 mano juma mokalo kendo nodagi ketho makamago nowe kata kod rambun maromo siling 200,000 kata kamano yudo pesa no notame ma nyaka sani pod ntiere e od twech nyakoromo gi jwang' mano kama gintiere kanya achiel mathoth ang'o bika wakoni nyaka kaka Onana ne oting'o tim mar Manchester United odiochieng' manyoro kade Onana onge gol cha dogo onge mang'eny Ipswich dogo Man U radar marach kamano mathoth wabigo e weche mag tuke nimar oda penjre ni kodhi ochako goyo Man City kanye tuke 5 molure jogi pok oyudo loch moro amora Man U bere wasegudro to wasedo loch moko iye kae arete naguogi pok ogowa wadach maber wiyo ni Man U is still unbeaten nyaka ne tena nguogi awone kaja monego wamake Nyakoromo gi jwang'. Chelsea to dhi maber gi Arsenal ochier weekend mano nitie nan ka kod Willis Odembe kod Kennedy Ochola wada twaka na achiel kaka warange koromo sariyo to watieko weche mag tuke ngeni kawuono weche thoth koting'o nyaka lig mapacho kae kikidhi mabor nyika Cleophas Oluoch jagisumo kanya Nyakoromo gi nyaka sano nantiere kaka kod Eric Okeo Kizito oriti masani